Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Spika marod bura mamalo Moses Wetangula osiemo tong wang jokanyo e sekta mar rego sukari mondo we dondruok e kidigi wegi ka gimanyo ng'ama iyiengo ne mibadhi mamiyo sekta mar sukari ok tim maber to mondo giket maino e manyo konyruok mochwere ne sekta no. Mewa wacho romo mokelo kanyakla governors mawuok e counties mapuro niang' mochakore kawuono e boma ma Kakamega. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Magi ne owachi e romo mane jokanyo e sekta mar rego sukari obedo godo mane oriwo jokanyo piny owacho mamalo kod mapiny jotend riwruok counties mawuok e bwo nam Lolwe Lake Region Economic Block kaachiel kod jopur niang' e kar romo e mbalariany ma Masinde Muliro e kaunti ma Kakamega. Wetangula mabende mane wendo modhial e romono oyango ni nitie dwaro mar keto chike motegno mabiro tayo kembe rego sukari mondo okony e fwenyo jomibadhi mopondo i kembego katiyo gi jopur arietha. Wach mane osir kod gavana ma Busia Polo Tuoma. As farmers and as you congregate here, I want to urge all of us, one, to avoid the usual blame game, because we know the problem, we know who started it, we know who did what. If we continue blaming each other, blaming government, blaming former governments, we will not be solving the problem. When you have a problem, don't look for who to blame, look for a solution. We cannot be speaking about the same thing for the last over 20 years. I hope that as we are gathered here today, it's going to be the turning point. It is not going to be another discussion where our people are really suffering. Fernandez Barasa tokane loso okoni weche madhi wuok e romono dhi konyo e tieko chutho midhiero mosebedo konyonore e sekta no kendo chiere e yore mowinjore. Ojiwo jotelo mag loch gwenge mondo nywak lwedo e neno ni chenrogo obiro kete tim. I want to encourage all the participants today to put all the interests, personal interests aside. Waweke interests za mkulima mbele so that we can come up with tangible solutions. This meeting must also come out, host governor, with a clear direction on how you are going to control rogue players in the industry. Because we have players in this industry who think that they own the industry and therefore will tremble and stumble and trod on everybody along the way. Governor Makisumu mabende enja kom Lake Region Economic Block ngire Peter Anyang' Nyong'o to singo mar neno ni sekta mar sukari obiro chung kendo mar dhi nyime kod tich ka bende ne ojiwo jokanyo duto mondo ka wach neno ni sekta no chier kendo motegno. It is my hope that by the time this conference comes to an end, we shall have a clear picture as sugar sector stakeholders on the way forward while putting the interests of the farmer first without repeating ourselves on what we already have resolved upon. Romono mar ndalario rumo odiochieng' makiny kuma bang'e gibiro chwalo andika moting'o duoko mago kenge magiwalo ne jatend piny. Jod bura prauchiel mane ochopo kanyo oyango ni gisiro chike matayo weche rego sukari kendo romo mar jod bura machielo biro chieng' tich ang'wen juma manyien mar kolo chikego motelo ne somo mar adek e nyim od bura. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.